Ramogi TV, Migori. Jatend Migawo mar Arita Kipchumba Murkomen oseyo joma wacho ni ne girito mbulu e yiero ma Olkalau, kowacho ni mano nyiso mana chenro mar nyayo njore kinde yiero gino mowacho ni sirikal biro kedo godo. Kolose gwenge ma Elgeyo Marakwet bende opuoyo obila e wi kwe mosebedo e rombe mag siasa. Jakom ODM Gladys Wanga bende onyiso joma kedo sirikal tesre kik ping sirikal kayiem nono. Jailietani kod mathoth. Jatend Migawo mar Arita Kipchumba Murkomen owuok mager ne josiasa mag DCP e wi wach mar rito ombulu, kowacho ni mano mana yor iko kweth mabiro rocho kwe e kinde mag yiero. Kuchunga kura yetu, we know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language for violence. Ati tutachunga kura, tutalete vijana wachunge kura, we know that is incitement to violence. And I want to tell them, the government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. Murkomen kamano bende opuoyo migawo mar obila e wi kwe mosebedo e rombe mag siasa, komedo siemo joma chano kelo tulo. Bili iliyopita hakujakuwa na vurugu kwa mikutano, hiyo ndio njia tutafuata. Ukileta vurugu kwa mkutano, utaondoshwa kwa njia. Ukileta maneno kelele utapelekwa kotini. Ukileta shida kwa Kenya, unajua safari utaenda wapi. Hiyo yote hatuwezi kukubali katika idara ya usalama. Kotene kod jotelo mamoko mane nie romo e gwenge mag Elgeyo Marakwet, Murkomen owacho ni sirikal otudore gi duond buche mamoko mar timo yiero makare manigi agenda motegno kendo modewo jopiny. Tumeshikana, unaona Mheshimiwa Gladys Wanga wako hapa. Chama cha ODM wako hapa. Chama zingine zote ziko na wengine wanaendelea kuingia. Nia yetu ni kufanya uchaguzi ujao ukuwe ni ya issues. Jakom mar ODM Gladys Wanga mabende nochopo e romono opoyo jatend piny e wi lek mar bero ngima jo Kenya. Plani ya Kenya si plani ya siasa. Wale ambao hawajui, sisi tumepiga siasa na baba. Baba alikuwa anajua wakati wa siasa na wakati wa nchi. Wakati wa siasa alikuwa anapiga siasa. Wakati wa kuweka nchi mbele, alikuwa anaweka siasa kando na anaweka nchi mbele na anafanya mipango ya kusongesha Kenya mbele. En bende, oseyo kweth maketo sirikal tesre, mowacho ni pingo sirikal nono maonge wach mongirore. Wale ambao wako upinzani, msipinge for the sake of opposing. When it comes to building the future of the nation, watu wakuje pamoja wafanye hiyo kazi. Na hiyo mimi ndio nataka niwaeleze. Onyiso kwethno mondo oikre ne piem maliet e yiero mahiga manyien konyiero loch margi achiel e yiero madundo ma Olkalau, kabendo nyiso jo DCP oikre ne yiero mahiga manyien. Unajua juzi watu wameshinda kiti moja ya Olkalau. Hatujalala. Tumeongelelewa kutoka huku mpaka kule. Lakini nyinyi mnajua in the last 6 months kama broad-based team tumeshinda elections 9. Jailieta, Ramogi TV. Nyathima jaigni adek owito ngimane sama ne ogo abal moro e kar dak ma Mvita County ma Mombasa.